Nairobi. Tend kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar Journey by Grace Mission of Compassion mawuok e piny Amerika ochako chenro mar gero kar thiedho tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia e boma ma Kehancha mani Kuria West. Gedo mar kar thieth no ma nengone romo siling milion 2.4 ne osidhi kod gavana ma Migori Ochilo Ayako. George Juma miyo ler. Kwan jogo modak kod tuono mar ringa mare omedre e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. E kinde ma tend kaunti ma Migori riwruoge mamoko dhi nyime kod jiwo okang' mar kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Cell is devastating. Sickle cell, sometimes you feel so much pain that it makes you question your worth. It makes you question your existence. Class need helps. We need to go to the community. In this area is quite prevalent. We need to identify those who have it. We need to bring treatment to them and give them hope. Gedo mag kuonde thieth mar tuono mar ringa mar remo kaachiel kod neno ni yedhe ma itiyo kod jogo modak kod tuoni gin moko kuom okenge ma bende piny owacho mag kaunti ma Migori koro dhigo nyime mar neno ni koro kedo kod tuoni. Onge gi sickle cell specific hospital in Kenya. Mama will be one of its kind. Mabro konyowa in one, management, two, in screening, and also three, in also rehabilitation and also ensuring that there is also support ne nyithindo gi caregivers. Wan gi osiptandwa mane wayawo 2023. We have also vigorously come up with a program to ensure that medical commodities are in our hospital. Revolving fund pharmacy en ni ne sirikal okonyowa mwayudo gimiluongo ni seed capital. Seed capital ni ne wang'iewo godo our first commodities mag yath. Kuom yath miluongo ni hydroxyurea, oko kuchi use karibu siling 70. To wan through this revolving fund pharmacy wause siling 20. Ma siling 20 wayudo ka en very affordable to Malo ji 2,000 osebedo ka chopo e kuonde mag thieth dwe ka dwe mondo oyud thieth e kaunti ma Migori ka bende ichich ni pod nitie kwan oganda mathoth ma bende pod nitie pacho kendo ok dhi e osiptal nikech akweda kaachiel kod luoro. Paro ni nyithindo gi gin outcast. Gin chalo jok ma ochien oir. Koro mano ema miyo koro gipando gi. Then the stigma is also very, very high. Apisa mochung' ne kedo kod tuoche mok gam e kaunti Migori Paul Olik wacho ni kend e kind jogo mawuok e anyuola achiel gin moko kuom gigo eko mosemiyo tuo mar ringa mar remo koro osemedre to ahinya e gwenge mag Kuria. Ginyuomore within machiegni e ukoo. Omiyo ka ne family u ne nitiere trait maringo mar sickle cell, koro iyudo ka ong'eny kendo pod obro olandore alanda, olandore alanda ka tim ji otem nyombo mabor mabor. E sama bende koro tend kaunti Migori medo keto okenge mar kedo kod tuono mar ringa mar remo, jogo modak kod tuoni bende koro dwaro mondo koro kuondego mag thieth koro ket machiegni kodgi mag nyalo kony e sa asaya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana ma Kericho Eric Mutai mane ogol oko e apisi gi MCAs mag kaunti no koro ibiro winj buche gi senators duto e od bura. Maendi bang' ng'eto mar senate.